Erokamano ahinya. Yena mana mondo mi achak kodi okinyi ma kawuono ka wachiwo mana neno rapar. Papa Francis ipare nade gang'o gini to nang'o? Erokamano. Papa Francis wang'eyo ni nyaka nochak bet pop higni 12 mokalo. Mokwongo watimo mos ne kanisa te to moloyo ne the whole world, nikech kata ka ne en pop mar jo Catholic to ne en pop mano ma ok nong'i jo Catholic kende. En pop mane en gi jo Catholic, en gi jo Muslim, en gi jo dinde moko. Koro wapare kaka pop no mok ne en ng'at ma ong'iyo jo Catholic kende. Lakini Pope Francis kaka eyo ma anawuon anyawacho, Pope Francis en ng'ano ma muol, humble. Ng'ano ma muol. Awacho kama nikech waneno ka higni 12 ma nyocha Pope Francis ntiere e leadership, obet ka oromo gi ji mopogre opogre, ok nyocha obed mana ni oromo gi jogo magin mana jok ma ntiere e awach ni standard moro ma malo. Lakini yudo ni Pope Francis nyocha o interact gi nyithindo, o interact gi jok ma the poor, o interact gi the poor, o interact gi nyithindo, o interact gi joma dongo. Entiere gi relationship ne nyocha entiere ma oko exclude ji. Koro emomiyo Pope Francis wang'iye kaka ng'ano ma nyocha muol, ng'at ma humble, ng'at ma o encourage ji mondo kik wang'i mana ni jok madongo kende. Kiduong' to wang'i ni ng'at maduong' no kende ema inyalo interact go. But jite odwa ni mondo wabed ni jite romre. Ok wanya bet marom, lakini Pop dwa ni wang'ire kaka jogo maromre. Erokamano ahinya. Mano mana kama wachako godo. Pascal Nobati na mondo mi